6. King'iyo report mar NTSA, ji 27 mowito ngimagi. Manyiso ni in 1 month wawito ji 27. No, wabet gi accident 27. To jomowito ngimagi to ji 79. Okay. To ji manie osiptal gin ji 182. Manyiso ni dwe achiel mano ngima motimo ang'owa mowito tendara. Ka moro ndalo moko be ne gitogo gigolo moro mar between Januari tarik 1 nyaka dwe mar 4 tarik 1. Macha be ne giwacho mabe ni ndalogo ne ji manosewito ngimagi ni 1189 e dweche 4. e dweche 4. Kori penjri niya, ka wadhi gi mtindono ma wachopo Disemba, wabro bet kwa wito ji adi. Higa mokadho cha ne wawito ji mokadho 1908 endara. Mokadho ne mane ji otho higa mokadho cha mane wawito ji 3316. Koro nyisa ni ka king'iyo ngima mar ji mawito ngimagi kata kansa mawacho ni nego ji ni, aparo ni ndara nego ji moingo kata kansa. Kata tuoche moko ma ji thone osiptal. Kora naparo ni kendo kwa dok ten mana ni mondo wang'e ni to human error ni. Ndalo moko nitie mane wabunge omend chik mar ndara. Magi wacho ni kata derepe mag ndara onego beni doke refresher course. To ni neno ka jo transport nogo koko kabisa. Mowacho ni mano koro ntiere kaka chikno kendo dwa hinyogi. Manyaka jo NTSA be odogoroko gi wajumbe. Mowacho mabe ni chik mane giketo go strong makoro kendo jo transport ibangoa yuagore kendo ok ginyal manage. To mana gima sini owacho niya, kokwa timo inspections gi, ang' ning'e nade condition ma mtoka. Mara ringe ni mtoka mang'eny makos accident gi gin mag ohala. Manyiso ni sama en odhi mowuok Nairobi ka modhi nyaka Kisumu, modhi nyaka Bondo, kata modhi nyaka Siaya, kendo chako gota choduogo mana Nairobi. Ibro yudo kaka ebe kochopo kendo driver modonjono ochako kendo pango mana ji kendo doko. Kori penjri ni ng'atni osebete ndara for how many hours. Chopo kama koro enool moriembo to bido kantiere manindo kata mtoka kanyo koriembo. Mara ariyo nikech odwa ni mondo dhi chon okel ji mondo neno tiyo, odwa ni mondo nyon speed ahinya. Emomineno kaka kambi kaka Easy Coach, Crown ang'ogi nigi ng'iyo ga nyaka speed. Maka no onego beni kiwuok Nairobi kati donjo Bondo saa 2. To kar mondo ichop saa 2 to chopo saa 1. Nyaka driver no wache ni to no chopo nade saa 1 ok saa 2. But mtokni machielo gi tok dew mano. Tek na dhi matimang'o ago tan natimang'o. Duogo. To driver achiel mogolo ji Nairobi ka moduoko Kaluo ema chak duogo kendo. Ema chako duogo. To eminya yudo ka kendo kochopo kendo ka biashara ber to mako mana ndara kendo timang'oa odok. Koro yudo kaka nitiere fatigue ma driver, nitiere mtoka te and wear, pokuchungo kata mong'iyo to mtoka ni brakes ne ni nade, condition ne ni nade, walok mafuta gene, uno tielo ji. Joma untiere godo gi beng'eny gi ntie mani garaka. Nyisi ni mondo wadhi piyo piyo. Basi ineno ka kuonde kaka Londiani gino yudo ka ng'ato wacho ni mayo mariembe ga mtoka pile ang'iyogo. Koro samoro in ming'iyo godo ntithi iyudo ka ine kona makoro mtoka moro bwa kuchicho gi speed mabe wendo. Iwacho ga pile ni ka ine ndara to ine